Oh, jadi mang'eny kachako gi kit ogudu ma dho rowere matindo gi dendo ni ngepa. En ogudu ma seche moko olos gi e kidienje mopogore opogore. Jadi mang'eny nitiere ogudu mano molosi mar geng'o gik moko ma seche moko nyalo lwar e dier wiyi, nyalo goyo toki, kata nyalo biro ketho suchi e kinde ma idhi nyime kod tich. Ogudu manarwako en ogudu ma opuodhi ma gimodong' ma ok ondiki momiyo George Aoko kawuok e gwenge mag Mombasa ne paro ni en mar Oledhi ni no onge gi andika e dier wiye. To ei ogudu no olosi kod gik moko motegno ma seche moko kata mana magina kolwar kuomi to inyal resi inyal resi koring kodi e ute mag thieth. To kopogore kod mano, nitiere yowuoyi moko bende nigi miche bakidi. Kopo no bakidi maber mobiro lwar e dier wiyi, to in ng'at moro minyalo timni thieth ma wiye wiye ma seche moko resi ma ok inyal wito ngimani. Koro en mano ogudu ma achiel kuom gigo ma jofwambo bedo ka geng'ore godo e kinde ma gitayo chenro margi ahinya, ok kata mana e ng'anyo kende, e kuonde mopogore opogore. Wan kod ting' kaka jofwambo mar rito ngima jogo ma seche moko utiyo godo ka uyudo kaka uritoru. Nitie lewni moko mag akor, nitiere moko ma bende iketo iluongo ni e kor kaendi mirwako. Kiyudo ka e chien iyudo ka napora kod gik moko ma seche moko ok inyal rwako pile ka pile Mago nikech geng'o chal mar magina tich. koso kidi? Manyalo nitiere mar geng'o magina e kori ma kopo ni olwarie agogi kata oyudo kopi to inyalo resi mapiyo. To nitiere moko ma bende kata bed ni magina nyalo powe to bet ka seche moko ok nyal gik machop e ringreni. Koro ogudu no endo to kod mano jaket ma bende seche moko abiro sundo ruodh goro mar KUG Eric Oduor mondo mi bende ochak sundo e dwachwa mondo mi jakede giendi duol mar MCK oyudo thuolo mar chopo ne jafwambo ka jafwambo ma gin owuon gisepuodho ma gimiyo kadi ni ma en jafwambo mar ma wayango ni en achiel kuomgi kuomwa e piny Kenya ka ni mondo kochopo kumoro tiyange mapiyo. Kopogore kod mano, wan kod ting' bende ni e kinde ma wantiere e ng'anyo giendi, japiny nyalo dwaro mondo mi land gima seche moko en owuon oneno kod wang'e. To wan kod ting' mar wacho gino mo osepuodhi, moyangi, nikech kopo ni iwacho gima seche moko nyalo pando adieri mantiere, to koro ibiro kawo ting' kata mana e doho, kata mana ka koro in bende odonjni. Erokamano Ma ahinya. kele wach moro mar bedo kod bedo thuolo mar seche moko bende kawo ting' mondo ichutie jogo masundi niya, mar ang'o wan waneno ringre mag jok mogo bunde kinde mag ng'anyo ji auchiel, to chuth ber seche moko ng'ama ogo bunde cha ok en ng'at motho, oring mana kode e od thieth to gikone ok en e kwan mar jogo ma seche moko owito ngimagi. Erokamano ahinya. Mana kar dhog jafwambo marwa Nyambaga Eric. Eric, in kaka jagoro maduong' mano mar KUJ, bende jofwambo bende osebedo ka yudore matek nikech kineno thoth jofwambo ma bende menyo ng'anyo mosebedo ka dhi nyime, thothgi gionge giwacho ni gi dho ngere ni corrective gears. To bende wang'e ni lesen bende onego bed ni ichiwo mano mar bedo gi gik ma kamagi. Akia ni diwach nang'o kotenore? Wasebedo ka wang'iyo